Okay, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo seyo jatend piny Kenya William Ruto kuom siem jood bura mag Kenya Kwanza mondo puodh chenro duto mag piny owacho e nyim od bura. Kalonzo wacho ni weche mag Ruto nyiso kido mar tend agoko. Kolero ne jood bura ni onego mi thuolo mar golo pachgi maonge chunogi nikech gin e duond jopiny makalo e midhiero mag pek mar ngima ma sani timore. Ma biro bang' Ruto chiko jood bura mag Kenya Kwanza mondo bi opuodh paro mar chik mar gero udi ma nengogi oyueyo chieng' wuok tich e kinde romo mar jood bura mag Kenya Kwanza. Kalonzo bende wuok tung' mosuo kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Management and discriminatory employment practices exposed in recent publications cast a pall over the values of openness, responsibility and justice that ought to guide our public institutions. The recent efforts at employing Kenyans who go out there, wanatolewa nguo, wanatoa shati, wanakimbia, and only to discover recruitment has happened in Nairobi. And kule kwa villages, there's nothing. And parents are there. That you want your child to become a member of the KDF, you have to part with 700,000 Kenyan shillings. That is how bad things are. Bad governance. High cost of living, we could not understand. We could not even agree. And I'm quite sure Kenya Kwanza coalition meeting here in Naivasha are themselves feeling it. But they don't want to say it. They don't want to say it. Because the chief executive tells them, you must toe the line. I got you elected. Od bura mar Senate ochako ayanga twak ewi report mar